Ramogi TV, Nairobi. Ka wasuri nyakwar Ramogi ni Harold Kipchumba Kimuge ochamo muma ayanga kaka jaod bura mogwel kendo kawo kar John Mbadi ma yande omi lemo mar jatend migawo mar omenda. Ma biro bang' duol matayo yiero e pacho ka IEBC lando thuolo e kombe mopogore opogore e od bura mamalo kod od bura mag counties ma pacho ka. Kipchumba kane chamo muma osingo mar luwo kendo timo tijene kaka chike ma pacho ka dwaro. I, Kipchumba Harold Kimuge, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. So help me God. Obila ariyo ong'adnegi buch twech kuom higni 35 bang' ka oyudgi gi ketho mar nego jal moro mong'ere kaka Dennis Lusava mane gisando kendo nego e tesend obila ma Amburu.